Nyithindo maromo 14,000 pacho kae inyuolo gi tuo ringa mar remo ka gwenge ma Nyanza, Imbo mar Kenya kod kadhowadh Nam Chumbi ema thothne tuo ni ng'enye. Jogo manigi tuo mar ringa mar remo kale midhiero mopogore moting'o bedo matuo kinde ka kinde gi rem mokalo ma lakteche luongo ni crisis. Piny Kenya osetemo goyo kenge e thieth mar tuo ringa mar remo moting'o bero kod chenro mokwongo motime ka thieth ma piny owacho ma Jaramogi Oginga Odinga mar luoko remb jatuo. Michelle Aseso mulo e jatuo mokwongo manotimne chenro e kar thiethno. Chenro moyang ni konyo e duoko chien midhiero mathoth ma jatuo ringa mar remo kalie. Oloso kodwa e mine wacho ka entiere e studiowa mane kaunti ma Kisumu. Oimore Michelle dhi nade odhiambo masani? Erokamano ahinya mar riwri kodwa kendo twak kodwa e chenro ni mar mine wacho. Inyalo mana lero matut to Michelle Omulo en ng'awa oa kanye onya kanye? Erokamano kuom rwaka e studio. An iluonga ni Michelle Aseso Omulo, aja higa 32 years. And a filmmaker by profession. Na bedo gi sickle cell ka aja higa 3. Koro from then I've been battling with the disease. Okay. I'm also a chef. And I'm also a disability inclusion facilitator by Light for the World. Erokamano ahinya Michelle. Iwacho kanyero ni no yangi gi tuo no ero mar sickle cell ki ja higni 3. Ngima osebedo nade higni 3 nyaka sani makoro in ja higni 32. Ngima ni gi tuo mar sickle cell osebedo nade? Osebedo mayot, osebedo gi challenges mang'eny. Maseyudo nyaka mild stroke. Koro okosebedo mang'eny. It's been a roller coaster, and I have not had it easy. Kane atin to pod nokaelewa gima sickle cell, tuo mar ringa mar remo en. But ka amedo dongo eka koro anwango ni I find out on my own that what sickle cell is all about, and oken tuo manyalo nego ng'ato kimanage maber. Koro asebedo on management are atiek form 4. Management kuomi wach ni chalo nade? Watimo mana lero ne jogo eko madibed ni odagi jogo mantiere koda tuo mar sickle cell kata ntiere koda tuo mar sickle cell mondo wakonyere. Kaka in makori wacho ni ichako mana management ka itieko form 4. Management chalo nang'o? Erokamano kuom swali no. Management en ni like imuonyo yedhe gi pile on a daily basis, kendo okay skip. Before I never used to chimoratir gi yedhe ga ne gin expensive, but sani makoro asenwango kaka anyalo timo to anyalo yudo yedhe ga. I get them at a very easy, at a very easy and affordable time. So gima nyalo wacho ni management ok yot ka ionge pesa. Niwach I've realized that most of the sickle cell warriors come from very humble backgrounds. Koro jonyuol gineno matek mondo oketgi like yedhe go, hydroxyurea, pallodrine and folic acid. Koro it's not been easy, but with time
with the time that I've been in the space, the sickle cell space, asenango kaka awuotho to kaka doctors go konya. Koro osebedo mayot kuoma mondo manage condition na. Erokamano ahinya. Sami wacho wechego eko mag yedhe kata tiyo koda yien ma bende ichiwonu. Waduoga ne chien matin. Magi yien ma nyaka imuony pile pile koso mana kindego eko ma intiere gi crisis to gitimo ang'o? Dibed ni gin mag rem, mag medo remo koso gin yedhe matimo ang'o? Nyaka imuony gi pile pile niwach gin koro, let's say kaka wan, hydroxyurea is a cancer drug. Koro nyaka wamuonye pile pile mondo odhi e system wa mondo ome nini the sickle red blood cells mondo obed round, take a round shape. Koro that is why we need to take it on a daily basis. Kwa muonyo gi on a daily basis to kendo wanyalo bedo gi crisis. Mano kaluwore gi kaka remo nitiere. Ng'ano ero ma bende nitiere koda tuo mar ringa mar remo kata sickle cell. Ahinya wachore ni nitiere kaka kit rembe mano miluongo ni red blood cells. Nitiere kaka gikawo kido kata shape mopogore ma bende kelo negi rem kata crisis miwachono. Mano bende koro terowa ne procedure ma bende nikawo. Ine jatuo mokwongo iwacho ni patient 001 e kar thieth mar Russia ma bende notimne chenro ni. Inya mana nyisowa ni to ne chenro mane to okonyo timo ang'o? Koro erokamano kuom penjo ni. The automated red blood cell exchange transfusion konyo newach nini. It brings in the new healthy red blood cells, to ogolo the sickled ones oko. Ogolo matuo, oketo maler. Maler. Koro mane koro ilongo ni luoko remo. Koro onego beni itimo nini the procedure kaluwore gi weight ni, height gi age. Nanango ni ichako timo ka jatuo manigi ringo mar nini, like ringo mar remo, onego beni obedo ng'ama nigi frequent crisis, ng'ama nigi leg ulcers, ng'ama nigi acute chest syndrome, to crisis ma pile ka pile, like 6 times in a year. Ema koro ibedo eligible mondo otimni procedure no. Mana kanyo ero iwacho ni ing'iyo del ng'ato weight ne mano ni en gi kiladi. Nitiere nyithindo manyiso ni nyithindo ok nyatimnegi ikawo jakiladi kama kadhi mbele. Ok nyatimnegi. Ikawo jakiladi kama like over 20 kgs and above. Okay. Koro 20 kgs kaito ing'iyo bende hik ng'ato ma isewacho ni nyithindo ok timnegi. Ichak time ka ng'ato jahigni adi? Jega 12. 12 kadhi mbele. Kaito kopogore gi mano ero iwacho ni jogo mantiere koda leg ulcers, adhola moko ma bende mako ga tielo. Crisis iwacho ni kintiere gi 6 kadhi malo e higa. E higa. Mano bende inyalo timnie. Okay. Mano kanyero koro king'iyo checklist ne jogo eko ma bende inyal timnegi procedure ma kamendie. Okawo kinde maromo nade? Idonjo mana kang'iyo kaka mari ne itimo en gima kawo seche maromo nade? En gima kisetieko tinyalo wuok idhi ot, idhi nyime gi shughuli gi koso nyaka pod ibedo osiptal norwaki osiptal? Koro an kaluwore gi stroke manayudo strokes 2.
koro milestrokes ariyo nomiyo abedo e osiptal, anindo osiptal achiel but normally idonjo gokinyi iteri e theatre mondo ketni catheter no mikete e femoral vein marwako remo. Koro kosetimni mano, kosetimni marwako remo. Koro kosetimni mano, iteri e recovery room, to kise recover about 20 minutes, to iteri, koro itimoni procedure no. Koro kaka an, according to my weight and height, notimna gi pints apar. Koro pints apar, to nokao 2 hours 30 minutes. Koro procedure ni like okonego bedni ng'ato nindo osiptal, onego bedni ng'ato biro osiptal gokinyi, itimoni procedure ni, ato kosetiek timoni procedure ni, mondo orit mondo like remo no kwe for 1 hour. Kosekwe for 1 hour, eka koro like igoloni catheter no, eka koro iketi for some time in the hospital, koro nyalo bedo like released in the evening. Okay. Manyiso ne en gimoro ma kichano time to ichano odiochieng' mangima. Odiochieng' achiel. Odiochieng' achiel. Beche chalo nade? Chudo mare chalo nade? Chudo mare ichulo SHA kuom higa achiel. Koro kisechulo SHA kuom higa achiel no, SHA koro itimo like pre-authorization. Kosetim test monego bedni itimo mondo ong'e koro ni imedi like remo pints adi. Koro kosetim tests go, eka koro idhi for the SHA pre-authorization. Okay. Kose approve, koro you wait for the procedure. Ma ka intiere gi SHA, ka chudo mari mar SHA ni kare, to ena gino ero ma bende inyalo timo. Aparo ni mano gima kare. Ng'ama dibed ni en jatuo ma sickle cell, kata tuo ringa mar remo, kata ng'ama rito jatuo ma kamendie. Ang'eni nitiere klinik mar sickle cell mantiere kar thieth mar Russia Kisumu kanyo ero. Sani endi oneno chendo to wacho ni aparo ni ma gima nyalo konya. Ochak gi kanye. Nikech nitiere jomoko ma bende gionge Kisumu kanyo, gintiere kuonde maoko, gichako gi kanye. Koro onego bedni gidhi DTRH, Victoria Annex Hospital, mani Milimani ka, mondo ka gin gi nyithindo man gi tuo mar ringa mar remo, clinic gi en on Wednesday. Ka gin joma dongo man gi tuo mar ringa mar remo, wanafaa kwenda hospitali on Mondays. Koro clinic gini Mondays. Koro gidhi gi find out, to gidhi mondo onegi gi daktari mondo opimgi, mondo gi express their interest on doing the procedure. Mano kanyero ka wawach ni kaka koro in mane ikwayo kata ni chiuri mondo ibed jatuo mokwongo, koso kar thieth no ema nowacho ni iromo gi bedo ng'ano ero ma bende itimo ne chendo makama? An nakwayo mondo abed jatuo mokwongo newach I've had so many testimonies about tuo ni, like luoko remo ni, to naparo ni ober koda.
Okay, mano ni kare kabisa. Aneno ka ng'atoro otekedi wacho ni nyinga bet yanje gini 55 ta bende antiere koda sickle cell. Be inyal timna procedure no. Aparo ni mana kaka Michelle wacho kamanero. Ing'iyo, kidhi ka thieth to ing'iyo gik mopogore opogore, weight, height mari, iki, ka crisis ma bende ibedo ga godo, gik mamoko ma bende nyalo bedo ni timore mondo koro oketi e chenro makamendi. Ma bende wacho ni teknise chulo SHA to bende inyalo mana yude. Wach mar golo remo ma bedo ga iwacho ni kizungumkuti nikech jotuo mathoth ma bende manyo remo mondo giyud joma golo negi remo moromo bedo shida. In ne chenro ni nikech wacho noket ni pints 10 duto te ne nobedo nang'o ni ting'o family mari mondo bi okonyi koso? Koro, I had 1 week to do this. Koro na angiso admin na mar West Kenya lengo ni Terry Abongo mondo olosna flyer mondo asambaza mtandao. Koro koselosana flyer to anini leka keto flyer ne groups mag WhatsApp to aketo e Facebook, aketo e WhatsApp, aketo everywhere mondo akwa remo. Okay, mano Since kanye. I'm O positive. Koro adwaro Koro the only people that are going to donate for me blood are all people who are O positive. Kende nang'o kamano mane ma donjo gi jo sickle cell koso kit rembi? Kit remba. Okay. Yeah, kit remba. Ne chenro ni mar luoko remo en gima itimo dichiel to iyudo fungruok kose en gima koro winjo bed ni timo kinde ka kinde? En gima itimo kinde ka kinde after every 3 months. Kichake. Koro ng'amo chako kaka in nikech mari mokwongo ni timo mano kanyiero ne dwe mokalo September, koro September, October, idok machielo November koso December? December. December. Dok machielo December. Koro ikwano tok dweche 3 tichake dhi timo machielo. Samora mora midhi nikech ni wacho ni mondo timni mokwongo winjo bed ni sechulo SHA kuom higa achiel. Koro midok moko gi chudo koro bedo nade? Chudo koro SHA covers for everything. Koro okichandri gi chudo. Erokamano ahinya. Ayudo ote kendi nyisa ni asebedo kadak gi sickle cell kuom makalo higni 40 to atemo mondo manage maber ka arito crisis na maber mana gi yedhe go eko ma bende kweyo del to ngimana bende ni ania makare. Erokamano ahinya kuom ote mari. Penjo machielo ni to be familia mari norwako mondo itim chenro ni. Ne en gima yot mondo familia mari orwak timo chenro ni mana ka watieko nikech nyisa ni seche orumo? Koro familia na to nokoyie because it was a very short time. And I informed my mom, I'm going for this procedure. My idi chulna SHA for 1 year to aditime. Adipedo patient 001. Koro my mom was against it because she thought that gino dibedo gi complications mang'eny. But kuom ng'uono ma Nyasaye nokobedo gi complications mang'eny. Complications go nyabedo kaka mage? It was successful. Complications nyalo bedo kaka mage? Koro during the procedure inyalo bedo gi nini, lips gi nyalo bedo katetni. To inyalo bedo king'ok. Yeah. No, but mago bedo gin gik mabedo managed to kisetieko? Yes. Christine, iwacho ni even during the procedure you're being managed, you're being given calcium to drink. Okay.
Chris wacho kare nan mono gi donjo. nyithindo man gi tuo maringa marema kia ni inyal konygi mana kaka wach kanyero nyithindo ma higni 12 kadhi malo ka bende nitiere gik mamoko ma bende ng'iyo kuom nyathi. Apenjo side effects ma procedure no aparo ni oselero no matin. An iluonga ni Edward Gunja tan gi tuo ma sickle cell to transfer ni SHA chule to kose notice mar pesa ma imedo bang'e. Michelle wacho kanyero ni ichulo SHA mar higa achiel koka SHA nyalo chung' ne procedure ni to bang'e to koro dhi adhiya nyime. Apenjo ni be yiene ng'ama nigi sickle cell okawre gi ng'ama onge godo mano kanyero June. Apani mano penjo maduong' landruok kata iwacho ni jogo eko ma carriers mag sickle cell. Michelle e dakika achiel mogik ka watieko. Managing kata iwacho ni koro ng'ama nigi sickle cell mondo koro omi ng'ama chielo bende ber awach ni kaka koro in ikawri gi ng'ama kata nyuol gi ng'ama onge gi tuo no ero ma sickle cell. Koro onego beni koro jal kaka an onego beni abedo gi ng'ama ni AA kabisa purely AA mondo kawa nyuol to lakonyalo nyathi manigi carrier. Okay, so so carrier gi sickle cell warrior is a no-go zone. Jeriyo go kikendre. Kikendre kata matin. Ero kamana Gibe bedo sipende kini kikendre. Ero kamana inya Michelle omulo koma bedo kode studio kendo lero no matuta mano kaluwore koda chendo no ero mabende ni dhi aneno ka penjo ng'eny kendo dhuro kabisa mano kako wacho ka poni dhiga e clinic mar jogo eko mabende nitiere koda tuo mar sickle cell penj daktari mana kaka isewinjo kar thieth maduong' mar Russia Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral timo chenro makamano ero gintiere koda clinic margi mabende inyalo dhi mondo ing'e mathoth to mana kaka osewache wiye gi kaluwore gi kaka notime gik ma moko mabende ng'iyo ni to weight mar ng'ato height mari iki en adi jogo eko mantiere koda adhonde e tiende gi jok mabedo ga gi crisis ma kinde ka kinde e kin mamoko wuo kod daktari mari mondo ing'e anento be inyalo bedo achiel kuom jogo eko mabende yudo chendo makamaendi. Ero kamano inya Michelle akanyakla kod mano kanyero Michelle kod in bedo kodwa e chendo niendi wako mana yueyo machuok waduogo kod weche mag tuke.